Oda Ken. Iparo nade diponi jatend piny William Ruto temo tiyo gi samoro kuom gik moseneno ka timore gwenge mamoko. Samoro neno ka manen jatend piny Tanzania mosenindo Magufuli. Samoro ni nyalo dhi e bura kata romo moro. To wacho ni ng'ani waseyudo ni osinjo wach neno jomibadhi. En koro wuog sani. Diponi mae gima Ruto dwaro timo. Jokisi wacho ni dictator. Mano dictator. Wacho ni gimoro achiel. Yes. Gima miyo wacho ni joge jopandari opand Kisii. Tiende niya giwacho ni gidwaro keto gimibadhi. Iwinjo Joluo nowacho ni en gi koni pand Kisii. Iwinjo Ipiage koni gi koni. Una ung'et koni gi koni. Jowagi wacho ni gidwaro ni giked gimibadhi. Sama noter Gachagua court, ne giwacho noter deputy president e court. Donge nyocha winjo ka gichako complain ni case mar deputy president nyocha owit e court. Dong ne giwacho man nang'o momiyo case no nyocha owiti. No tim ni winjo sama ogol case e court ka judge dong en mowacho ni gigi itero chike itere court. Kosetere court to judges oyudo ni evidence okoromo owito. Iparo ni samoro matin to Ken koluwore gi mano. Samoro okango gini paro ni samoro diponi sirikal omako joyal buche mane momiyo magi nyalo timore. Mane samoro penjo ma inyalo duoko. Perception mane president sirikal omako joyal buche en mana nikech gima dwa wacho nini. Yes. Giwacho ni sani endi jatendgi mar Azimio owacho ni ng'ata michich godo nyaka ter yango idoho. Mondo doho dhi owinj case ne mondo miyo oland pache. Mane chik. To nyocha ka nyocha ogol ka nyocha doho nogono odhi owinjo case mag jok mamoko e sirikal. ODPP nodhir do to wacho ni ka ging'iyo to gineno ni evidence onge mondo gigol case. Ihe gima chando kango okoling to winj mondo ng'ato winj oket case ni. Giwacho ni mondo ng'at michechgo otere doho do. Yes. Ka ng'at michechgo oseting'o otere doho kaka ne oter Gachagua, oter jok mamoko e doho do. Ka doho ni owuon osedhi ochiko ite weche mokel gi ODPP, to ODPP ni odhi realize ni ne gitimo investigation ma fake, oywayo gige gi ka oko. Giwacho ni nochun gi mondo giywa. Koro ng'ama nigi makosa kama. Koro sani ka president wacho ni mondo dil gi mibadhi makare, en ibiro dhi thuru, kati biro twei, kati biro dhi e polo. Akia gima president obiro gi polo. Adwa wacho ni gimoro achiel, giwe thuolo mondo sirikal gin formula mane manye gidwa tiyo godo formula. Winji ka sama investigation otim, giwacho ni UDPP otimo investigation. Watie gi formula. Ka sama koro president o crack the whip on his own. Don't know ka president o crack the whip, manga to diogolo cases ka sani endi process ma privatization private process ma privatization ditimore Mumias, joka dhi chako puronia, jo Mumias dhi chako mane bottom up. Sama gi feel ni giwinjo ka bottom up dhi succeed to gichako go koko mondo gigia mbele. Tieni tiji gidwaro siasa giwuono jopiny ni gimakosa nitie to gidwaro ni gini ma gigajre kinde ka koni jo sukari gi ne cartels mane gin godo sirikal machien. Cartels gidigo but ingaja fwambo gi keyo mong'eyo. Gigi sesomo kendo ineno.